Kanisa jokopere koro jiwo josiasa mondo mi ochik itgi ne ywak ma ichwalo gi rawere mag gayo masiche makidek bede thuolo mabiro. Magi ne giwacho kako machielo bende gijiwo rawere mondo mi ochwal ng'ur ma gin godo e yor kwe ma onge rocho ratiro mag chik. Lefo mar Joja Oko ne giler ka Mombasa. En alam ma Jumapil mane obagi e kanisa St. Catherine Siena e Kitisiru, Nairobi. Kai, Archbishop Philip Anyolo ma Nairobi mane otelone alamno ne ojiwo oganda jo Kristo duto mondo mi olemne piny Kenya to chutho e kindeni ma oganda mathoth medo wito ngimagi kaluwore gi tungni mantiere. Ask you to pray for our country, to pray for peace and to pray also for that sense of appreciation of human life. The dignity of human life is very important. In the course of this week, many things are going to happen, but also to be mindful even about our language. Let our language be that one that will build a nation, that will build a church, that will build a family. To e kaunti ma Mombasa, kanisa jokopere ma Consolata e Likoni ne obago nyasi moyiedhi mar hingo higni 50 nyaka ne kanisa no chakre. Kai, jadolo George Omondi mane otelone nyasi no, ne ojiwo josiasa duto mondo mi oikre mar chiko itgi e ng'ur mar rowere chwalo. Ni josiasa ni nyaka wabed gi yo kendo gi paro matut kaka wakonyo jende. Nikech waloso chandruok mabiro. Onya bedo sani tungni matindo tindo, but en gima biro bet maduong' chieng' moro. Kaka wakawo thuolo matimo nonro mondo wang'e en ang'o minyatim ni rawere mondo ginwang' gibende yo mar kwe mar chunygi. Moko kuom jogo mane oyuore nyasi no ne bende onyiso mor margi. Ne wa celebrate Golden Jubilee. Koro en wach maber ahinya nikech the church is playing a very big role kuom kelo ji kamoro achiel. Nyasi machal kama biro timore kendo seche moko sofa man ka endi biro bedo ka onge, lakini wanto waseneno teko mar Nyasaye momiyo watime. Mar ariyo waneno dongruok mang'eny mosetimore kanisa ni higni 50 mosekadhogo. Kanisa osebedo ka rieny, wan gi kar thieth maber. Koro wapenjo ka koro an kawuono a celebrate giga 36. Higni 50 mabiro bedo kan kanye. Dongruok ma kanisa higni 50 omiyo koro wanyalo neno ni nitiere imani. Roho donjo kuom nyithindo, roho donjo kuomwa, roho donjo kuom ji tetete man kanachiel kae. Kabinde gijiwo rowere mondo mi otangi josiasa masani owuok oko mar tiyo kodgi. Siasa sichakre koni gi koni, taneno ka rowere itiyo kodgi e yo marach. Koro nakwayogi kaka achiel kuomgi ni kik wayie ni josiasa giti kodwa marach. Gibed gi horuok seche ma gichwalo pachgi e yore mopogore opogore, kata ka gikwedo sirikal, gikwede yo mowinjore, to malong'o zaidi ging'e wach Nyasaye, nikech ka ging'e wach Nyasaye to moko gibotimo gi yor bolruok. Tijego ma gimiwa, seche ma gimiwa rungego ka gin 1,000. Rungego ne beni gichiwo tije 1,000, an gadier ne dakineno ji kati ndara joma negrego. Nwach seche moterwa e ndara, wan minegowa. Peyo mar lweny, walalo ngima, waketho gik moko, to ok gidhi kare. Koro mara en ni wang'e adier no jende ni matek, tije onge, ngima iye tek, but maduong' moloyo onge lweny minyalo loso gi lweny. Kwe makelo gik moko duto. Omiyo nyaka winjwa, we must be heard, that is right, but again, ok en marach chune. George Aoko, Ramogi TV.